Obong'o nyakalaga gire wang'e ogo thole. Wuora wang'i nogo thole mineno ni piny to tek. Igwedhonwa moro ka matin. Jehova ineno koko muga no wang'e rore. Oselonyo ne law, oselonyo ne law Jehova to pok kata ka wachako. Koro mako dhoga ni en liet mane? Liet mane mosemake? Wuora piny to sani tek. Piny oridore ma kama iroye paka ber berie, kama inyiedhe punda timo nono. Nyasaye piny tek mar adier. Kuon ni tinene, kuon tin ka mar atari. Nyasaye, ing'eyo ang'eya ni sani to kaka karaya owang' ka ng'ato. To jirende te chiko mana humgi, chiko mana humgi. Jehova made donji, made suya kel, wuora, lalgi, lalgi. In e Nyasaye mane ooro Jona, ma Jona odonjo ei rech. Wuora, lale jawanya made donji. Jawanya oyudre mana ka cho, omako brek awasi. Jehova, an donge abiro abira, an mana dhano. Iya ting'eyo. Tineno mogo ni kaka chalo. Apa ineno gik ma rawera ni oting'o. Magi e gik mane omuonyo Jona. Asayi, yie achul ne Jona kuoro. Achule kuoro man Jona oneno ei rech. Rechgo bone gima onego en bone ei dhano. Telna ka wachame, imake e lwet jamana ni. Chunye to chwer, chunye chwer, wang'e omiyo nus, wang'e omiyo nus Nyasacha. Ipare ineno dhok no. Jehova, telnwa ka wachame. Amen.